Erokamano ka wawuok e Kisumu County nyaka Ramogi koro wadwa ni mondo wamiye ler kaluwore kod nonro ma ogol kod jolony e koro chal mar kor lwasi miluongo ni Kenya Meteorological Department mondo wayange kaka weche mag koth biro bet kachwe e gwenge mopogore opogore pacho ka kaachiel kod siem ma ogol ne oganda gi moko kuom midhiero ma nyalo bet ni nyalo manore gi koth ma pod oyangi ni dhi medo chwe e gwenge mopogore opogore pacho ka kata obedo ni jolony go koni weche mag koth nyalo dok piny matin. Kaluwore nyakore mogi gi chal mar kor lwasi, wach mar nonro gi dwoko mar ripot mogol kod Kenya Meteorological Department kata jolony e koro chal mar kor lwasi yango ni tarik 7 ma en kiny dwe mar 5 2024 nyaka tarik 13 dwe mar 5 2024 nyakora mogi alwora mar nam Lolwe kod hoho mar Okak kata Rift Valley koth dhi bedo e seche mag okinyi e moko kuom gwenge. Koth bende dhi bedo ei odiechieng' kod otieno e moko kuom gwenge. Par ni aloso e alwora mar nam Lolwe kaachiel kod gwenge mag hoho mar Okak. Kopogore kod mano, nyakwar Ramogi, weche mag chal kor lwasi ma bende wamedo yango kotenre gi weche mag duoko mar ripot mogol kod jolony e koro chal mar kor lwasi tarik 7 dwe mar 5 higani nyaka tarik 13 dwe mar 5 higani kaka waloso alwora mar nam Lolwe nyakwar Ramogi kod hoho mar Okak. Koth nyalo dok chien mos mos e moko kuom gwenge. Ok owach ni gwenge te. Koth nyalo dok mos mos piny e moko kuom gwenge ka bende mil kod mor mar polo igeno e kinde mag koth. Maendi nyisi ni nyaka ibed motang' ahinya e kinde ma polo mil gi seche mag polo mor ka opo ni koth chwe e gweng'u. Kata bed ni en koth matin to manore gi mil gi mor mar polo nyaka koro ibed motang'. Nyakoro Ramogi, chal mar koro, chal kor lwasi ma ogol kod jolony e weche mag koro chal kor lwasi nyako Ramogi bende kotenre kod weche ma biro timore e kind kiny tarik 7 dwe mar 5 ni nyaka tarik 13 e alwora mar nam chumbi koth e gwenge manok dhi bedo e seche mag okinyi odiechieng' kod otieno. Nyiso ni koth nyalo bedo ni dok piny matin e gwenge ma kadho wadh nam chumbi nikech wacho ni koth e gwenge ma kadho wadh nam chumbi e seche mag okinyi odiechieng' kod otieno nyalo bet manok. Koth bende nyalo jimbore nyaka e gwenge mamoko kaka ndalo medo sudo. E kinde miwacho ni koth nyalo bedo manok e gwenge ma kadho wadh nam chumbi nyaka Ramogi. Bende jolony koro ni koth nyalo medore kata nyalo jiwore moko kuom gwenge ma kono kata gwenge mamoko ma pacho ka kaka ndalo medo sudo. Chal mar kor lwasi bende ka wadhi nyime nyaka Ramogi kotenre kod weche mag chal kor lwasi ma okor kod jokor chal kor lwasi tarik 7 dwe mar 5 nyaka tarik 13 dwe mar 5 mar higani mano dweni e gwenge ma Nairobi, Masawa kod alwora mage koth ma okinyi nyalo bedo e gwenge manok. Koth ei odiechieng' kod otieno bende nyalo bedo gwenge buora. Nyiso ni e seche mag okinyi koth nyalo bedo e gwenge manok kende. To koromo seche mag odiechieng' kadhi e seche mag odhiambo kata otieno to koth nyalo jimbore e thoth gwenge mayudore kono. Mil kod mor mar polo nyakwar Ramogi bende nyalo manore kod koth madhi chwe e gwenge miwacho ni koth nyalo chwego. Mano kaluwore kod jolony e koro chal kor lwasi nyakwar Ramogi wadhi nyime kod weche mamoko bende kotenre kod weche ma ogol kod jolony e koro chal kor lwasi ahinya kotenre kod kaka koth dhi chwe e pacho ka nyakwar Ramogi. Erokamano ahinya ka wamedo dhi nyime kod weche manyien kendo bende nitiere gik ma bende nyaka koro ine ni idhi timo. Ne ni kik ibwok e yien, kik ibwok e tiend yien nyakwar Ramogi, bende kik ibwok e ohinga moro mantie machiegni nikech ohinga gi ahinya ka gin mag chuma ka sama polo mil to ginyalo po ka giywayo mil mar polo to bende yamo bende nyalo bedo mapek ei kodhno mawar kata udi to sama ot owalore samoro nyalo kelo masirni mamoko. Erokamano ahinya nyakwar Ramogi, mano ema koro wadwa ni wadhi godo e yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag rameny piny odhiamboni. Kaw kamano ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien mathoth e Ramogi TV.